biro bedo mondisore. Ji chumchuth. Inge vioje. Omulo kapok iduoko kanyo an gi penjo moro. Ni wacho kacha ni oganda jo Kenya nam thoth gine kweth mapingo sirikal. Erali manyo bedo jakaranda kawuono ni endi. Un ginondo mangiso ni jokatene gino oganda luo. Jopiny manyo biro kacha. Okada bedo misquoted. Ing'eyo gima wacho nitie kaki nene ranyisi. Ng'eni joma luwo jakom. Jogi tiyo gi jakom marach. Wan ng'eni gima watemo ng'iyo ni kata kapo ni gidwa tiyo gi jakom, kiginyis joma dwaro tich e sirikal kaka Kioni, Eugene Wamalwa, joma luwo jakom gi, wajakoya gini, nitie gima gikonyo go jakom. Ing'eyo every year in nyaka change strategy. An ng'eni gima okango morago, uwuoyo maber kendo uwuoyo maber. What is the end game? Nikech kok inyal nyiso ji road map ni wachake. Wacha ni wada wadhi Mwingi, wadhi Kiambu. And then gogik wadhi kanye. Ing'eyo bioje. Kenya ok en Arab country. Ing'en Arab country ma ji wuok dichiel, mobilize, ma jo piny wuok pe ni igolo president. Mani ng'eni kada wach kamano nikech kopo ni en weche mag tiagas. Okango koko tiagas kako goya tiagas. Wan gi hope. Wan gi hope nalo kod abedo gi hope nalo NASA. Maonge ngama okongo nyalo nyisa wach tiagas. Sani rally mwana no wamiyo gini wan ongo tiagas migogi. Sani gidwa dhi rally gibro wuoyo nikech gitimo tijgi e tich kako position. Lakini gima dwaro nyiso kango niya. Giwe agenda maduong'. Agenda maduong' niya. Referee madhi yier election. Midhi yierni. Gino giwuoye. Namba 2, jogi ncho neno, nitie jomoko maigi lit, mancho neno ka Ruto dhi Luo land. Ruto dhi launch projects, Luo land makoro giwacho ni ere kaka jo Luo land manche Ruto okogo ni Ruto kura imiyo projects. Lakini wan koro onge project miyo. Koro gidwa tiyo gi jakom mondo okel koko ni Luo Nyanza winjo kaka wacho ni koro jogame no cha jogame. Onge gi jogame nani Rigathi Gachagua wacho maber ni wan wadhi iko magoha. To iko magoha ni wadhi miyo ji chiemo. Onge gima rach kanyo. Koro ing'eni seche ma wacho ni dhi miyo ji chiemo. Ere shida. Koro ing'eni gima kango gine dwaro. Ni mondo jogame odhi ogo Rigathi Gachagua. Jogame odhi ogo Ruto. Jogame odhi ogo Ruto. Mondo koso projects manche Ruto opromise ka. Propaganda. Agombo kama. Mondo ng'ama neno wabendo winj gik muwacho. Ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar wacho. Abro mi thuolo. Apenjo kama endi Omulo Junior. Ko wacho nudhi nyime gi tiyo ne jopiny. To gik ma jogi timo chando unang'o. Ok udhi nyime gi jopiny mondo kik ufocus on gik ma gitimo. Ing'eyo nyaka ing'i gima iluongo ni impact assessment. Ing'eni kija siasa. Bin jogi buogo mbi moro. Onge mbi. Iwinjo onge mbi. Wan onge shida. Wan gima mina na wuoyo kama. Gima na okango miya thuolo. Ibo miya thuolo. Akegi machande. Iwinjo. Nitie gima iluongo ni impact assessment. Sama jakomo wacho no kotambua. Ni Ruto no ok en president. Jakomi en kiongozi. Jakomi en jatelo mar Kenya. Jakomi ncho yier gi milion adi. Nti embe en gi numbers. En gi jolupne. Jo Nyanza nogo ne jakom almost 90%. Seche ma jakomo wacho ne ok yango Ruto kaka ker. Ineno kata mana gigi miluongo ni picha moko mag Ruto ka. Ji nyalo golo fees. Ma wacho ni wan Ruto no kodwa. Koro gima denyo wania. No siketnwa TikTok chun ng'ato ni nyaka ket picha mar president. Mago no setimorega. Lakini no sikelnwa ring'o e mesa. Ruto nyosa promise projects manyanza. Seche ma jakomo wacho kamano, mano nyiso niya e mind mag joka, joma nigi kodwa gi ich lit, ma igni ka igni e beach kokalo ni wan ineno wa kaka jo opposition. Chiemo mokelo kwele mesani. Nitie joma nyalo insight, makupo ni kero dhi kata Nyanza, to kokobet, to Ruto wacho ni an tedwa kelo no projects. Neno ka koro utamuru wacho ni an koro kan ker mar Kenya. Ing'eni igni abich go walalo. To nitie cooperation between county government gi national government. Monego be ni jogi konyore, nitie projects ma national government nyalo timo, nitie ma county government nyalo timo. Namba 2, seche ma gigo wach kama. Ing'eni nyaka wang'i kaka siasa ringo. Adier ni kanye. Ere kaka wakonyo ji? What is the way forward? Ere kaka wan wanyalo keto ji gi piki ponki moko manche winjo kiwache kot ni piki ponki, yani merry go round. Merry go round ni wan obro temo ma merry go round maonge straightforward ni my way forward ni wan kwa se wuok Kamkunji to wawuok Mwingi to wadhi State House. Ing'eni kwache kamano kata kwache ni nitie jo Uganda moko biro golo Ruto president. To mano wanyalo wacho ni sawa. Erokamano. Wan je Uganda waonge go. Okango